E gweng' Manyajuok ei Lagos, Siaya, ne en mor mokalo e kinde ma Rafael mawuoth ne ogolo Rusinga ne omolo gi siro mondo mi ne ochwal kendo duok lwete e yor nyombo mana kaka joluo ne timo kaluwore kod kitgi gi timbegi. Mor ma ok nyal pandore ne okwako lenda wang' jothur gi Brenda Nyalalego e kinde ma nyasi ma kamano ne dhi nyime ka wede, anyuola kod osiepe ne oyuoro ka owete, nyimine, yuoche, nyieke minene, nernine kod wuonene bende ne ok odong' chien. Twak ne ochiw kod ji mopogore opogore mageku mag chiwo mijing'o ne ng'ede ariyogo e kinde mane gidhi chako keny margi. Nimefurahi sana kufika hapa leo na kufika kuwaona vile mmekuja kuchukua my niece Brenda. Msichana tunampenda sana tena sana tena sana. Wageni karibuni sana. Tunaona msichana wetu mlee vizuri na tunashukuru Mungu na tunawakaribisha sana. To kawuono biro kao one of my favorite nieces to amor ka winjo ni odhi kama ber. Kata unaneno waneno ka un maber. To wuodu mu wacho ni wapidho no. Wabro pidho mobed maduong' moloyo te. Wabro pidho. Kendo nyarwane wamiyo nyako motegno maonge sida moro amora wamoyudo. Kuom jogi te ane matin od min Brenda. Koro Brenda wamiyo Rafael chuny maler. Wepokea. Wach Nyasaye ne oyal kendo keny ma kamano ne oket e nyim Ruoth Jehova Nyasaye mar mondo mi ne otelie weche duto. Kwa ukweli wawili wakiwa pamoja hata kukiwa na baridi hawahisi baridi. Imeandikwa kwa verse 11. Ot mabano meri Ruoth Nyasaye emi wachi adiera. Nyumba ambayo watu wamelewa na neno la Mungu ndio wanasema ukweli. Ruoth Nyasaye ema kelo chir kuom ng'ato masiemogo kata jajuok ni ino kiira. Tena neno la Mungu inaleta ujasiri abata ukipata uchawi na wakato nindo piny. Mlevi ni mjasiri hata akilala chini. Kaka makare beja chir kaka sibuor. Liposa hata mtu mkamilifu ni mwenye ujasiri kama simba. Nyasaye ema kelo chang. Neno la Mungu inaleta uponyaji. Kang'ato mer kod wach Nyasaye to ngima ni chopo mabor. Mtu akilewa na neno la Mungu maisha yake inaenda mbali. Badi malo kamora mara maintie. Inua mkono mahali popote ulipo. Boro maler. Nyasaye. E nying Ruodhwa wa Yesu Kristo ma Nazareth. Jina la Yesu Kristo Mnazareti. Waketo nyithindwa gi e lweti. Weka wana wetu mikononi mwako. Brenda kod Rafael. Brenda pamoja na Rafael. Nitie gweth ma waketo kuomgi sani. Kuna baraka tunaweka mikononi mwao sasa. Wagwedho gi ji ariyo. Tunawabariki wakiwa wawili. Ka higa loro. Mwaka ukigeuka. Gibed ji adek. Wawe watatu. Tol mutwe matek. Kanda ambaye imefungwa kabisa. Machodo tek. Ambaye kukata ni ngumu. E nying Yesu Kristo ma Nazareth. Jina la Yesu. Kata jusok no todo tolni. Hakuna yote atafungua hiyo kamba. Kuong mar dala. Lana ya ukoo. Chod tolni. Aitakata hiyo kamba. Chunje mag mwandu mamedore. Mioyo ya mali ambayo inaongezeka. Ok chod tondni. Aitakata hii kamba. Jiri mabeyo nyaka chuo majiromo go kawatho. Wasichana warembo hata vijana ambao nakutana nao. Ok no chod toli ya nyigi Yesu Kristo ma Nazareth. Waluongo loch matuo mesani. Zako sasa. Roho maler ben janeno. Takatifu mnenaji. Malaika magi Jehova. Malaika wa Mungu. Modogo kod gi kambi. Apige na wao kambi. Menyithindo gi kwe. Wacha wana amani. Gidagi ngima mokalo mane jonyuol gi odakie. Waishi maisha zaidi ya yale waliishi na wazazi. Kama jonyuol gi oremie. Mali wazazi wamepungukiwa. Nyasaye go kod gi okang'. Mungu upiga na watua. Erokamano Nyasaye maduong'. Asante Mungu mkuu. Bang' mano, miel ne otimo kamtedu kama lum ne onyon motelo ne ng'ado kek kama weg nyasi ne opidhore kata mana jogo mane oyuore nyasi bende ne ok owe nono. Abiro pidho kendo rito nyaru kinde duto e weche mane olware it jokor gi nyako ka Nyalalego bende ne osingo timo duto madwarore ne jaode. E nyasino maluorane ne ochiel gi mor kod ilo lilo. Rafael kod jogo mane otene ne opedho baheshni mokuot e nyim jokor gi nyako. Mana kaka joluo ne ogongero ni kogna achiel ok to nyuogo e keny mar Rafael kod Brenda ka ginywako ne kanyakla e twech achiel gi hera, kwe kod kinda to gibiro nyago lemo. Tet ne otedore ma piny lich ka gweno ne obul ne or mawuon nyasi kendo welo ne orit gi bakunde madongo, tich mane otim koda ka gi tat chumbe kata ring services. Gik moko ne obedo kare
ka video kod pichni mag paro ndalo duto ne otako daka gi Celebrate Life Media, ma en achiel kuom bede wang' jowi mar Rapogi TV. Mana kaka Ecclesiastes 4:12 wacho ni though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of 3 strands is not quickly broken. Ne wang' jowi mar Rapogi TV, an Odhiambo Andrew.